en jahigni 10 kata kamano osetimne nyaka bero 12. Gin pek mage ma mine manitiere kod nyithindo manitiere kod tuoni mar spina bifida kod hydrocephalus kale ahinya e yor thieth mar mondo mi dhi mana kaka iwinjo ka Janet osewacho kanyo ni inyalo timne gi bero kendo ok ochuno ni spina bifida omi nyathi obed kod hydrocephalus. Okay, pek ma mine kadho en transport. Iyudo ni moro miyo yud kata moyali. Jo Bethany to timoga advocacy kata wan be watimo advocacy. Koro iyudo ni ng'ato ni kata wawach ni nitie Homa Bay. Koro ing'e ni en janyuol mok nyal. Oonge fare. Oonge fare, oonge kaka onyalo chopo osiptal. Koro ing'e ni mano bedo mapek ahinya ne jonyuol. Osiptand cha to seche moko nitie kaka ka social worker oneno kaka chal ni chal to gitimo ni bero nono. Koro ineno be mada penji ni ponono nengo mar bero chalo nade? Nengo mar bero gi okrach, especially kintiere gi NHIF. Kin gi NHIF tikonyo mang'eny ahinya. Nech en osiptal mong'ere to nitie jok ma be konyogi, lakini nengo mar bero gi okrach ahinya. En gima kata ng'ama ni dala nyalo konyre go kalure gi ka in gi NHIF. Kionge gi NHIF ema seche moko bedo tatizo kidogo, lakini since ni gin gi social workers ging'yo background ni to seche moko ka Nyasaye odonje igi inyalo tim ni nono. Nech an ka mara nan gi NHIF, koro mara nodhi 5,000. Ma nagone gero kamano. 5,000 e bero go duto 12 kose kinde ka kinde ka nitiyo gi 5,000? Ai kinde ka kinde mokwongo cha ne gitimo na gi 5,000 nech nan gi NHIF to NHIF nachulo mari moko wuok 20, seche moko wuok 30, lakini Nyasaye ber. To koro wach ni mar ponono pek ma joma mine kale inya jogo mantiere koda nyithindo mantiere kod tuoni bende iyo mane monego be ni konyogi nikech adiera nitiere joma mine moko kosefwenyo kata osenyuolo nyathi ofwenyo nyathine nitiere kod tuo makama moko kuom gibedo kod wich kuot ni an gima kamae onge anyuolawa jaoda ma bende atedo ne ponono gini onge anyuola na koro gipando nyithindgi. Ere kaka inyalo tiek pek makamae kod nyiso joma mine kinyuolo nyathi ka entiere kod condition makamae ok en giko mar ngima nyathini pod inyalo res ngimane odhi mbele kod ngimane e yo makare? Pek ma paro ni jonyuol mang'eny neno en pek mar fare. Kwanza kaka koni jok manitie Homa Bay, jok manitie Kisumu, ing'e ni oneno ni fare ni ng'eny to gi kaka sani kit ngima osebedo. Koro pek ma wayudo ahinya fare no to gibiro osiptal. To pek ma wayudo ahinya momiyo ng'ato pando nyathi e yot en kaka ng'ato ng'isi ni kaka dongine nan koro boyfriend nong'isa nang'o kor gi ok ginyuolo joma chal kamano. Seche moko ing'isi ni abortions mitimo mang'eny to onge. Seche moko ikoni ni wuotho oko to nokiwuotho oko ma nyathiu ineno. Yani en pek mang'eny ahinya mamiyo ji kaso ineno kaka koro kaka wich ma nigi pino. Wawachi ni wich ma nigi pino achibiro ng'isa ni ang'o miyo niwacho ni nyithindo wigi dongo. Koro ati gi wich ma nigi pi. Koro wich ma nigi pino do ineno koro kaka omedo kao seche e kaka wiji cha be medo dongo. Ting'e ni ang' ni yud ng'ato to buok ng'isi ni to gino chal nade, wi nyathino chal nade. Koro ing'e ni kar mondo miyo avoid gik makamago ipande. Ineno kaso moro kendo ng'ato chako ng'isi ni nang'o miyo nyathini ni ok wuothi. Miyo mon pando nyithindgi. To nadwa jiwogi niya goluru nyithindo gi oko. Nyithindo gi nyalo somo, nyithindo gi nyalo timo gimoro amoro. To kaka imedo gole oko e kaka imedo jiwori. Ne seche moneno jowetegi ka e kaka en bo yudo kaka onyalo wuo gi jowetegi. To seche mipande cha nitie kaka interfere gi nini mar nyathino. Ineno interfere kod self esteem mare bro miyo nyathini kata ka dongo to dongo koluoro nyaka nyithindo wetegi. To bende koro ilero kanyo makare ahinya Maureen. To nyathini ni sani koro oja higni 10. Jahigni 10 en nyathi ma ponono inyalo wuoyo godo ba winji. Bende kinde manodongo ni ka uthulo kaka janyuol ibedo kode piny ting'ise ni nyathina to nanyuoli to condition ni en magi ma to kamae kako nego bed ni wadak to nitime yo machalo nade ponono ko ja higni adi kose podi okia kaka en? Okay, oseng'e kaka entiere
ng'eyo to seng'e kaka entiere. Koro gima chandowa kode kae en seche moko ka ng'at mawendo mopore kuome biro ni ng'ane ang'o mini rwako diapers. Nech seche moko kudhi occasions ok dudhi kamano nech ok onyal gineno, ok onyal control. Koro ing'eni ng'ato nyalo penje ni inta ang'o mi irwako ga pampers, mano kendo duoko ga self esteem ne chien, to duogo ng'isi ni mama ang'o miyo ng'ani penja gima kama. Nise ni dongi niseng'e kaka intiere. Koro iniweri kode kineno ka ng'ato penji wach ma kamano i-explain ne, nech en nyathi manyalo loso to nyalo wacho gima en. En nyathi ma wacho gima en kabisa. Nech kaka wawuoyo sani, en be owuoyo ne wach ng'ol neno owuoye kabisa. Akete nakete gi kanyo kaka nong'isa ni mama nadwa wuoyo ng'ol nani gima ne lit ne ahinya kwa dhi wuotho e ute, no seche moko wawuotho e ute achiel kachiel to yudo ka nyathi ok dhi skul, nyathi ni chal kama. Koro noneno ni mama kar mondo ang'e ni ka wuotho ndalo moko nwa wuotho mon manopando nyithindo nogolo nyithindo 3 te ma watero osiptal. Mowacho ni mama kara ka nyalo wuotho ta ji 2-3 moko to tero nyithindo, aneno ni an be achak wuoyo e lo nyithindo ma nigi tuo machal gi marani. Anyalo dhi skul, ang'o miyo gin ok ginyal dhi skul. Matiende ni gin be ginyalo dhi kwa wuoyo ni ka ginena kan be adhi skul. Anno kwa dong mana gi thuolo mar dakika 10 kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Janet, agino ni podi luo twak ka intiere kaunti ma Homa Bay, okinyi ma